Kwa dhi Kisumu, johala ma jua kali boma Kisumu kutelni kod Jacob margi Hussein Jack koro wacho ni gichano cholo ywak e doho mar ywagruok king'eto mar doho ewi lowo ma gisebedo ka gitiye. Ma bang' doho mamalo ng'ado ni lowo moromo eka 8.4 ma gisebedo ka gitiye chakre higa mar 1986 en mar kambi reru. Gikwayo ni mondo piny owacho kod tend kaunti ma Kisumu ne ni kama idhi tergie dhi romo jojua kali 38,000 duto nikech mano e ohala mathoth gi oketo e geno ma yuto margi. Wadhi timo appeal kuom kes manitie kendo wadwa involve the political wing kochakore county government nyaka national government kaka judgment be nowuok ni en thuolo makende ne county government mar Kisumu kaachiel gi national government mondo oiknwa kuonde ma wadhiye e yo monyalo tiye maonge chochni moro amora kaluwore gi population ma wan go. Omiwa bedo kanyo higni 5 ka county government gi national government omiyo kuma wadhiye kendo ma wayiego ni mondo mi wadhiye eka wawuok kanyo. Maka ok gitimo mano to wadonjo negi. Tarik 11 dwe mar 11 mane jajo wacho ni nitie government kane miyo jua kali land nitie kalatese moko mane ogoloso maber emomiyo koro nowacho ni lobno oneno ni en mar Kenya Railways. To Kenya to jua kali noluwo processes duto emomiyo koro wadhi appeal mondo wadhi wawache ni wang'is court of appeal ni decision mancho tim kane ne ok otime maber.